kaunti ma Homa Bay. Erokamano jafwambo marwa Millicent Adambo gi lipodno ka wadhi nyime wawuok atemo e kaunti ma Homa Bay kendo wadhi Migori kama wayudo ni jodak e boma ma Migori ywago medruok mar kuonde luoko kod wang'o mula ka itiyo kod kwiri kaka mar mercury ma giwacho ni osebedo ka keto ngimagi kod ngima jambgi kama rach. Jojuma gi ler mathoth. Kwan ma kuonde ma iluoke mula ma idendo kod dho ngere kaka leaching plant kod kuonde ma iwang'e mula osebedo ka medre e kaunti ma Migori moting'o bomani ma Migori. E location ma Suna Rube sub-county no ma Suna West maromo kuonde luok mula 5 oseger ka moko bende koro imedo ger. Jodak moruba kod gweng' moko e kaunti ma Migori wacho ni kuonde luoko mula gi igero ma kata pachgi koro kaw. Japiny ok kawe gini yom yom apani nyalo mana wuok kuom sirikal emonego bed ni rido chike mag gigi. Nikech ibiro yudo ka samoro nitiere kumitime ma pachu nok okaw kata nonego bed ni watime kama kamae. Yudo ka samoro ng'ato ochiewo to chako guro mana kare mar luoko gold. To ma itimo ka samoro iyudo ka pach jopiny bende ok okaw. Okawe pach japiny, in ipo mane ineno ka igero ot, itimo gigi, onge odiochieng' mosebed ka ikawe pach jopiny. Kuonde luoko mula gi osebedo ka koro kelo luoro kuom oganda to ahinya e boma Migori mawacho ni gisekalo e midhieche mopogore opogore nikech kwiri moting'o mano mar mercury ma itiyo godo e luoko mula. Gika nigi chemicals mani ngufu gi ni malo kabisa. To chemicals gi iyudo ka gibedo directed kuma ok owinjore. Muya mawuok kanyono ok ober gi alwora gi jodak mantiere machiegni kode. Kaka kwachako Migori kar ka, iyudo ka alwora mar town ka kende wan kodgi madhi 4. Everywhere ng'ato sani gero agera kata dalane ong'iewo to oloko kar luoko gold. To ok ong'ine to alwora ma kanyo ji adi modake. Koro an aneno ka joma onindo e klas gi en asa sirikal. Nyaka sama ging'ado ne jogi license ma gikawo kuom jogi osuru. Ere kaka gikawo kuom jogi osuru ka jok modak e alwora ma kanyo to ok ging'iyo chal margi kata ngima margi. Chakruok mar higa ni dhok maromo aboro ne owito ngimagi e gwenge mag Namba e sub county ma Suna West e county ma Migori bang' modho pi machiegni nitiere kod kwiri mar mercury. Chien kucho nineno ka ne wayudo lal mang'eny e dhok mano modho pige me orure gi chemicals mitiyogo gi gigi. Pige mawuok kanyo gisebedo kata ka ginego ne ji jamni, obed dhiang', obed diel, obed rombo. Jodak ma Migori ka otele kod Peter Owuor wacho ni chilo mawuok e kuonde ma iluoko kod mago ma iwang'e mula ipuko nyaka e aoche, gino maketo ngimagi kama rach mokalo. Wan wasebet gi luoro e wach leaching mineno ni. Sani jogi biro gi chemical mopogore opogore to kuonde mipuke chemical gipuko gi mana e aoche. Pok giiko kargi ma gitengo ni koma giaye gi waste ka to gipuke, mano onge ka. Example iyudo kata ka samoro koth ochwe ochoko gigi oula odonjo godo e aora kata e nembe kuonde ma watiyogo. Koro iyudo ka gigi ok ber ahinya gi ngima dhano. Akwayo ni sirikal odonjre e wachni to Gwenge kaka mago mag Nyatike nitiere aoche ma nyaka sani oganda oweyo tiyo kod pi nikech ipuke chilo mawuok e kuondego mag luoko mula. Jodak ma Migori seyo piny owacho kuom rem neno ni kuonde luoko mula gi oket e kuonde mowinjore mondo kik giketh ngima oganda kaachiel kod alwora. Osetimore gi ma en mit bilie. Iyudo ka samoro sirikal ok oketo maino margi e nono kata ka opa jopiny ni to gini onego gere kuma chal nade mondo mi obed ni en kuma kare mowinjore ni onego bedie. To mit bilie aparo ni osebedo mang'eny emomiyo iyudo ka ng'ato chiewo to osemanyo license to gini oseket kama ok owinjore to gini dhi hatarisha ngima japiny. Koro wan wakwayo ni kapo ni gigi itimogi to jogi omanye kuonde moko mabor gi jopiny to ging'iew lope mabor gi jopiny. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakwar Mugujwang' gi kanyo makawo godo yueyo mara mokwongo e chenro ni mar migawo. Aneno ka ote